Mag tuke koro donja ne weche buch jopiny modhi go mbaka gi waziri Judith Oluoch, en jatend migao mar chenro mag jopiny Kisumu. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi waziri. Ji adi ma oula odaro Kisumu? Erokamano. Kaka iwachono iluonga ni Judith Oluoch, ma en waziri mar tije jopiny, loch nanga ma kaunti, to gi dongruok ming'ado gi ji te. Sani kaka kawuono ji mohula osehinyo gin ji matundo ji 15,000, 15,000. To familia mosehinyore otundo 3,500, ma moko kuomgi ok ni kata mane miechegi. Gin kuonde magijote miluongo ni evacuation centers. To waziri, usetime ang'o nyaka kawuono? Ang'o musetimo ne jogo mohinyore 15,000 mwachogi? Kaka county government ma Kisumu, timo gik ma chal kamae. Mokwongo, ngima duong'. Koro wan tudre kod partners mopogore opogore to gi migepe mamoko. Koro tudruok no watimo gimiluongo ni coordination, mondo watimo gimiluongo ni mapping to kod kuonde ma gin hotspots ma ji ohinyore kod kuonde ma ji owuok e miechegi madwaro kata health care to madwaro chiemo. Koro kaka government mano gimoro achiel mwatimo. Mar ariyo, wasetero chiemo kuonde ma ji ojotego. Watero chiemo e skunde kod kuonde miluongo ni evacuation centers, nitie magin gazetted. Wasetero chiemo to kod gik mamokogo. Kendo watudre kod migepe mag serikal to kod mamoko miluongo ni non-governmental organizations. Kaito watero gigo kaka Red Cross, Plan International gi mamoko. Koro mano be gima watimo. Mar adek mabe watimo gin yawo aoche. Kaka ing'eyo chuodho sani ng'eny. Chuodho sani ng'eny to gidino aoche, to mano emomiyo iyudo ni pi koro landore to donjo nyaka mieche. Koro wan kaka government watiyo gi departments mopogre opogre kachako public works, the city management, man kod joka fire, the life savers, watiyo kod department mar pi. Koro watimo coordination no. Watiyo kod excavators, watu ayawa aoche mondo pi oringi